Senono gazeto kinyi makawuono kendo okang' ma wachope en okang' makoro wadachako. To ako kinyi makawuono katwak mawarango en ang'o maluwo bang' ka jolar kombe mopogore opogore oseyudo jolupgi. Iwacho ni kanyo running mate. Odiochieng' mogik ne odiochieng' manyoro kendo nyaka kawuono jolar kombe mopogore ntiere kod kombegi kendo gintiere kod jolupgi e kombego duto magintiere. Okinyi makawuono wadamana nono ang'o manotimore nyoro odiochieng' manyoro buore Nairobi kae mano kwachako gi KICC ang' wadhi bende nyaka kar dak ma Karen ma bende ogai mar Wiper Democratic Party mano Kalonzo Musyoka bende ne odiochieng' manyoro ne obedo kod romo kendo noloso gi jofuambo e yo mopogore opogore. To kapok wachako wantiere kod wendo makawuono wanyacho ok en wendo bende Ramogi TV osebedo kod thuolo mokalo ma thuolo mayudo matwa kod okinyi makawuono mano Duncan Okach en jalony weche go mag siasa bende no kila kama loka buore Nairobi kae odhi konyowa mara twak e yo makare koluwore kod gigo manotimore e paw siasa odiochieng' manyoro machiegni. Erokamano Clever. Ichiwo yo makare? Achiwo yo makare. Paw siasa ne obedo magere odiochieng' manyoro. Ne liet nyoro ma aparo ni kaka wadwa loso kawuono wan gi gik mang'eny kabisa monego wawach. Kamano. Yes. Nyakwara moge jwang' gikanyo we wawinje kaka ne weche chalo KICC buore Nairobi kae kane ogai mar ODM kendo jating bendera mara Azimio la Umoja One Kenya Alliance mano Raila Odinga ne oyiero Martha Karua kaka jalup ne yiero madhi timore dwe mar aboro tarik 9. After 60 years of independence, we cannot be the male domination. We cannot excuse the male domination of the executive. For the first time in the history of our republic, and on the 7th multi-party election, history is calling us to close the gender gap in our country. History is calling on us to reciprocate the struggles and fidelity of our women. History is calling on us to produce our first woman deputy president. Hello? Tafadhali, kimya. Tafadhali vijana. Vijana hoi. Mama hai. Tunaendelea. And I now want to describe to you the person. At the age of 24, this woman was appointed a magistrate to adjudicate on matters of men. A few years later, she became the youngest woman to be elected a member of parliament in central Kenya. And she went on to serve in the capacity for 20 years. Of these 20 years, she was a cabinet minister for 6 years, serving in different portfolios. The woman we offer as the proposed deputy president is also known to have incredible credentials in the fight for our second liberation. In 1990, for instance, I was arrested and placed in detention without trial. At that time, very few lawyers were prepared to represent me. But this woman, then a young lawyer, led a team of 27 lawyers to defend my legal detention. When I moved a motion in Parliament to set up a select committee on constitutional reforms and was deserted by my colleagues in the opposition, only she and the late George Moseti Anyona stood by me. This woman is a fighter and is not a quitter. This woman has a safe pair of hands, seasoned by the struggle for our second liberation and service to the country in many capacities.
This woman has a beautiful soul as exhibited by her love and passion for her children and grandchildren. This woman will be a great co-creator and will make a remarkable first Deputy President of the Republic of Kenya. As a co-worker, I want her to finalize the unfinished business of making our Constitution. And I want this done because when the late Mwai Kibaki and I put for the 2010 Constitution, we admitted that it was a work in progress and it needed some further work. Because I'm a man of my word, I will task her with the assignment of completing what we started. And I am persuaded that she has the right pair of hands to accomplish this task. My dear Kenyans, cometh the hour, cometh the lady. I have the great honor to announce that I have picked as my running mate and Cabinet Secretary for Justice and Constitutional Affairs, the Honorable Martha Wangari Karua. Wananchi wapendwa, friends and family, with these few remarks, with utmost humility, I stand before you today to say that I, Martha Wangari Karua, do hereby proudly accept this nomination as Deputy Presidential Candidate. That I am ready to work as your deputy and to support you in our shared ideals. Asanteni sana, inawezekana. Azimio, azimio, azimio. Mana kamano nyakora mgejuang mane chal mar wacho dichieng manyoro kaka ne otimore Duncan kaete manarango kaka ndire kanyo ma ok en thuolo mokwongo ma odhi bedo kanyo jatend migawo mochung' ne weche mag chike kachiel kod mago mag pen chike ma pacho kae kata weche monyalo wacho kanyo kaka mag justice kod constitutional affairs kaka ndire kanyo mano thuolo ma bende ne ogwetao ka ndire sirkal mara barabara mano mara Mwai Kibaki kod Ogai mar ODM Raila Odinga e thuolo no duto ma nyabedo ni en historia manuore kose nango mano timore dichieng manyoro kata ka en historia manyien. Penj mi penjo no en penj moro maber kabisa ka lure gi wach mano timre nyoro. Nikech wach Martha Karua en wach mane Martha Karua en ng'ama ong'ere Kenya kae. En ng'ama kaka ne wawinjo Raila Odinga kasomo history mare. En ng'ama osetimo mang'eny Kenya kae to osebedo osemiye thuolo mang'eny mondo otel ne jo Kenya kinde moko samoro no miye nitie chieng' mano miye ni obed justice minister to no aneno gik mano timo. But kirango history mare ibro yudo ni kata ka nitie thuolo momiye ni otel ne jo Kenya iyudo ni nitie kaka nen gi issues mang'eny. Yudo ni chieng' mane ne wan gi Daniel Arap Moi ne waneno ka no luongi gi bura moro to ne waneno ka ogwenyre gi Daniel Arap Moi bang'e be waneno ka ogwenyre gi Mwai Kibaki ndalo mano miye justice minister bang'e be ne waneno ka ni relationship mane gin go gi Uhuru Kenyatta ne waneno ka ok ber kabisa. Koro kirango history ne be yudo ni kata ka wawacho ni en jachir yudo ni nitie issues mang'eny ma onego be warang sama wawacho ni koro oseyiere ni obed jalup Raila Odinga. Ka ok mano be irango wach makoro wacho ni ji wacho ni oseloso gima wacho ni history Kenya kae nikech pok wayudo ka nitie jalup ng'ato moyier kaka Martha Karua kuom mon to yudo ni giwacho ni sani kako yiere ni en gi chances mang'eny kabisa mondo bed deputy president. Deputy president en position mano kel gi katiba marwa mar 2010 koro odhi bedo the first woman deputy president ka Raila Odinga gi Azimio oloyo
yiero mabiro August. Jinya wacho ni en Iron Lady kendo mano nying ma osemiye karure gi tende kata telo mosebedo ka makele mopogore korka kori ka itemo mana rango chal mar wach kaka intie jomoko wacho ni kiyudo jalup machalo ni nigi teko machalo kamano kata nyabedo ni onge kud mbi to nigi teko machalo kamano nyalo thagi ka intiere telo ji mathoth osewachero odiochieng' manyoro kane olande ayanga korka kori iparo ni bedo kod jatelo ma ochung' manyalo chung' kar kende ma wach ni mae gima ok adwa mano jatelo maber bedo kokose pano onyatheko ka dipo nodonje telo Cleophas nan kai juma mokalo cha to no penja penjno gi Joyce to na nyisi ni kirango joma ne temo bedo jalup Raila e kindgi iyudo ni nitie joma muol to nitie joma jochir kuom joma jochir Martha Karua ne number 1 to gima na nyiso nyikwa Ramogi juma mokalo en gima nyiso gi kata kawuono bang' yiero mar Martha Karua en ni kirango history mar Kenya kata ka warango telo mar Uhuru Kenyatta gi William Ruto iseneno kantie shida mang'eny to shida mang'eny gi chandruok mang'eny gi okel nikech Deputy President William Ruto no se wach ni en jachir en ngama en gi chung mare to samoro yudo ni ka gima manyono koso position mokawno en gima ok nyal tero gima ber ka ginetelo gi ngamo yier kaka mondo bed president mar Kenya kai koro kirango history mar Martha Karua mase temo fuloni kai yudo ni okapar ka en gima ber kabisa dipo ka Nyasaye otelo ne Raila Odinga moyombo gima waneno ni nyalo bedo gi shida mang'eny moloyo kata shida ma waneno etend Uhuru Kenyatta gi William Ruto nikech kata kirango nyoro maber naparo ni ubro keto clip no Raila Odinga no wacho ni enodwa gima duong' kuome tich modwa miyo Martha Karua emomiyo miye tich justice CS koso minister yudo ni owacho ni odwa ni okonygi wach kelo constitutional reforms mane gisechako to kirango constitutional reforms go sama BBI Raila Odinga gi Uhuru Kenyatta no makore mowacho ni gidwa kelo BBI Kenya kai yudo ni William Ruto no wacho ni hapana en okonyal support gima chal kamano but ngama no chungne wach ni kabisa ngama no oppose wach ni kabisa en Martha Karua Martha Karua no dhi nyaka court no chopo nyaka do to ene mano yalo kata case no mowacho ni koro according to wacho ni hapana ok wanyal bedo gi BBI e Kenya kai koro kata nyoro sama ne Raila oloso kamano to mi Martha Karua thuolo makende mondo los gi jopiny en no wacho ni kata komiye tijno no chako kuno wacho ni hapana oketo conditions nyako bed oketo conditions mang'eny kanyo ni nyako bed through the rule of law gik machal kamago koro kise chako neno ka the very first meeting bura magise bedo go osechako correct gima jatelo wacho karange maber aparo ni mbele kanyo nyalo bedo gi shida mang'eny emomiyo kirango kata countries moko gi kata kirango piny ma Tanzania suluhu bene wakia kata wach suluhu chieng' mane Magufuli ne telo ne piny Tanzania nikech nen mama mamuol nen mama ma luwa gimokone gi jatelo to kopiem gi jatelo but sani kirango kaka wachako ni mano e kama neno ni wanyalo bedo gi shida to wanyalo bedo gi shida mang'eny moloyo ma waneno sani gi Uhuru Kenyatta gi William Ruto to gima paro ni podang wane to apara ni the best decision ma Raila dot timo nikech mae yiero ma Raila kende mowacho ok ni ati wanyalo wacho ni committee mano bedo form cha moyiero Martha Karua ene moyiero mama kuom ji adek mano omiye nyinga adek mano omiye go koro kirango mano nyaka bed ni ang'wa wach kipenjowa
gima ber gi Kenya koso gima ber gi jalup ng'ato en jalup ng'ato mamuol, jalup ng'ato ma kata ka in jachir to kata ka in gi chung mari but imuol to nyaka ilu gima jatelo wacho, to mano e gima duong' kabisa ma onego waritwa ne kama Takarua bro bedo gi characters go. En gimoro mwarito neno kendo mana kaka iwache Duncan, entie gimoro ma bende osebedo ka olose aming'a mano kirango gai mar ODM Raila Odinga ma bende dhi chungi kwethno mar riwruog siasa mar Azimio la Umoja, wach mapek ma pod omedo mana owacho wach mag historia. Sani kirango nitiere rawere ma dhi chopo kata ka dhi go ombulu e telo mokwongo, pok giluto ga ombulu e ngimagi duto. Jogi kia historia, gikia gimoro amora manotimore ka igoyo loch kata kimanyo loch kawuok kuom wagunda kata ka imanyo multiparty democracy maru makelo duond buche mopogore mondo tane mondo konye nyayo demokrasia ma pinywa mar Kenya. Gikia historia makamano, gima gidwaro sani en thuolo mag tije, yudo tije ka giwuok e kuonde tiegruok, yudo lwasi makare mag timo tijego. Jogi dwaro mana gik ma ginyalo neno sani gi kinde makoro isingonegi kata kimiyogi singo machalo kama. Jok machalo kamagi kwethno mar Kenya Kwanza kaachiel kod kweth machielo ni mar Azimio la Umoja One Kenya, iparo ni onego giti yore mage mondo gichop ne rowere mantiere kanyo madhi timo yiero e tielo mokwongo makia historia gi? Gime wacho to adier ni gikia historia, but kiluo kata system mantie sani mar somo, iro ni pod history pod ntie to ipuonjo ji e school. To kata kirango kaka GPM e wach siasa, mago gik ma ji bro loso mang'eny. Ibro yudo kakoro gidwago choice mar Takarua ni gi siasa, to magi e gik ma ji bro wacho ni nikech nyaka giketi kanyo to girang ni isetimo ang'o Kenya kai. To mago gik ma kata ka wawacho ni ntie joma nyien mantie joma tindo madwago mbulu for the first time, gigi nyaka upuonj gi to emomiyo wan kae nyaka wapuonj ji mondo kik bang'e wawach ni noko nyiswa koso noko nyisu, to gigi en gik ma ji nong'e ang'eya maber. Kirango kata kirango side mora kata kirango jo UDA, tie kaka ji osenono wach Rigathi Gachagua to giketo mbele ji mondo ji ka rango wechego obed gi yiero maber. Uhuru Kenyatta osenyiso wak sani ni kirango gima onyalo wacho ni let down kabisa e telo ma osebedogo en wach mosebedo kinde gi William Ruto. Osewacho ni support manonego oyud from William Ruto pok oyudo. To gino osekelo shida mang'eny mochopo kama koro ka onge tije iwacho ni jogi onego omi ok nyal yudore ka telo mantie ok telo maber, ka ji yuare e telo kanyo onge kaka ginyalo kata bedo. Ineno kata cabinet meeting ne gin gi cabinet meeting aparo mano juma mokalo cha. To before that gisebedo aparo ni over 1 year kapo gibedo igachiel kapo gibedo kata gi bura machal kamano. To bura mar cabinet en bura ma muhimu sana, en bura manyaka bed nikech bura no mamiyowa yo ma Kenya nyalo luwo, miyowa yo ma policies inyalo ket kata wach budget makoro ji yuare e bunge sani. Yoro ni gik mang'eny itimo ka bura no bedo. Koro kiyudo ni ntie yuarruok kata bucha machal kamago ma very important to the country, iyudo ni ok nyal bedo. Koro gik miwacho ni dongruok miwacho monego wabedgo lure gi kaka siasa wantie, lure gi kaka telo ntie, lure gi kaka jomotelo ne Kenya be ntie uhusiano gi relationship magengo kamano. Gintiere dongruoge ma opogore kendo ka ite mana rangi sane penjo mantiere en thuolo makoro mine nyalo wacho ni wawuog oko kendo wamany thuolo mar telo ne migepe opogore piny Kenya. Mano koro ka madhe bedo jalup Raila Odinga, manyo jalup Raila Odinga sane eng'wech mar laro kom mar bedo jatend piny Kenya. Korka kori gender card ka kori gole mana kiregi mag siasa, iparo ni kade onge thuolo momigi ayanga wach kata wantiere koda two-third gender rule mantiere ma poko chopi kendo poko kete time pinywa mar Kenya. Bedo ni kinde ni yiero idhi tim
en thuolo mar joma mine mar wuok wang'i twak ma kama bende wadhi yudo chenro mar mbako rombo koro ka koro ipach nyabedo mane kotenore kod weche gi mag joma mine ma koro donje siasa kendo imiyo lemo mopogore opogore. Kirango kaka siasa wantie sani iyudo ni pod wan gi issues mang'eny e wach two-thirds gender rule kaka katiba oketo to iyudo ni mano e gimomiyo jatend IEBC nowacho ni ok onyal kawo list ma jogi kelo koso jo parties kelo nikech kaka sama nono list go noyudo ni hapana list gi ok comply gi two-thirds gender rule ma chiko wacho ni nyaka ibed gi mon koso dichuo mok kal two-thirds a list mora koso position moka mantie Kenya kae. Koro kirango maber sani pod aparo ni wan gi shida mang'eny nikech kata ka sani onyisgi ni giter list ma lure gi chik mantie yudo ni koro yudo ni kata jo DM meda mon mawuok koro Central Province, Northeastern Province kuma gionge gi geno maber ni jogi dhi loyo sama ji dhi go ombulu. Koro kirango kata jo UDA koso Kenya Kwanza gin be gimedo list mek mon koso nying mon Nyanza kucha Kisii kuma gionge gi geno maber ni jogi nyalo kata yombo ka go ombulu. Koro mano gwawacho ga in English ni mano cosmetic ok dhi e chuny gigi. Koro gima onego watim kaka jo Kenya kae en ni nyaka warang katiba wane kaka wanyalo keto positions mantie positions kaka ne waketo women rep wawacho ni women rep and positions mamon kende manyalo laro. Koro wanyalo kata isolate kaka sani wawacho ni nitie zoning wanyalo wacho ni nyaka bed ni nitie kuende moko magiketo zoning koso constituency moko magiketo ni magi wadwa zone to wadwa ni joma chung kae en manamon kamano e kaka wanyalo kata oganda be nyaka wach ma kamano yo makare wacho ni sani wantiere oganda ma oyie mana gi telo mag joma chuo ma kitemo keto gi telo mag joma mine jomoko nyalo bedo ni nigi obadho moro amora manyalo wacho ni kae ok wane ka ng'ama miyo nyalo telo ipani kaka wan joma chuo bende unya bedo ni waikore ne telo makamano. Okapar ni waikore kabisa but kirango kaka weche ntie sani yudo ni ntie mon miyiera direct gipiema gi dichuo to yuda ni ng'ato to yombo koro ok wanyal wacho ni ati pod wan mabor kabisa gi wach accept ni mon nyalo telo ne ji to be inyalo kata yiergi. Kirango kata katiba ma wan go sani ka waloko nikech ne waloko ma waketo ni nyaka wabed gi representatives make mon women representatives to dichuo no wacha ni mano ber to bed gi yiego. Koro ka sani ka waloko sheria wa matin mondo wabed gi constituencies makirango at least wabro bedo sure ni wadhi bedo gi mon mibro yier to adhi bedo koro ni waluo chik mantie sani. To kirango kata sani wach mar Raila Odinga wach yiero Martha Karua kaka jalupne mano gima duong kabisa Kenya kae mano gima nyiso ni kuma chopo ni telo mar ma nyalo yudo in future mar mon pod ntie chance not on tie kabisa sani kirango kaka nyoro ne Martha Karua yudo support iyudo ni dichuoge mang'eny no support mon be no support koro ok wanyal wacho ni ati pod wan mabor kabisa nikech in future ka telo mar Raila gi mar Martha Karua odhi maber be Martha Karua no nyalo kata bedo president bang Raila Odinga mano a very high chance manyalo bedo kamano pontiere thuolo mag joma mine nyakora moge jwang magi duto diche manyoro bentie jogo mano yudo lemo mopogore sirkal ma kadiponi giyombo yiero mabiro girido thuolo mar donjo sirkal kendo gidhi bede migepe ma opogore ada winjo mana pachi dan kana kotenore kod jogo mano yudo lemo kawano kanyo migawo mar lo weche mag lo e pacho kae Ali Hassan Joma gavana ma Mombasa sani mano yude mano mar omenda ma pacho ka mano National Treasury mano yude en gavana masani mabene tieko tam mare ma Kakamega Wycliffe Ambetsa Oparanya kama bende machielo mano speaker machon ma od bura mano Kenneth Marende bende koro ne dhi thuolo mar bedo speaker mar Senate kama machielo bende jatend migawo masani
mano mag weche mag pur, mano Peter Munya. Mabende jogo mawuok Mount Kenya East ne geno ne dhi luonge kanyo kaka Jolup Raila Odinga. Jogi ne yudo lemo mopogore opogore odiochieng' manyoro. Kaka Lonzo nomi lemo moro mane kane pok ochwalo ote mare kata kane pok oloso gi jofwambo ka owacho ni mbendo dhi laro komno mar jatend piny e yiero mabiro. Lemo mane opogi kaluwore kod duond buche kaachiel kod gigo duto masebedo ka itimo. To ahinya jogo mane ochung' kacha kalaro kom, jogo mane ochopo nyima put mane oket kanyo mar rango ng'ama dhi bedo Jolup Raila Odinga. Pogo mar lemo makamano ni kawe yo machalo nade? Anto na kawe ni mano mana siasa nikech kirango nying ma Raila ochiwogo ineno ni en mana joma notemo bedo Jolup Raila to koro en gima maybe nodwa nyisogi ni pod kata kok gi yudo nafas mane gimanyono at least omigi gimoro mondo kik joma support gi giwach ni ati gin to giwuok awuoka gi lwetgi nono nikech kirango wach Ministry of Lands wach lo Raila wacho ni odhi miyo Ali Hassan Joho. Kirango kanyo neno ni nitie shida mang'eny nikech kirango wachno gi siasa ineno ni jo Mombasa jo Coast osebedo ka yuak ne wach lo giwacho ni gin no magi lo to be wach title deeds gisebedo ka giwacho ni gionge go. Koro mano gima Raila aparo ni norango to owacho ni nyako migi gimoro mondo koro onyisgi ni ka gi miyo Raila Odinga kura ni mbele kanyo gidhi konyore nikech ng'at gi ema dhi telo ne ministry machung' ne wach lo. Koro mano kisiasa but kirango wach tich mar lo ok tich mayot kabisa. Kech mano tich madwaro either okil koso dwaro surveyor ng'amal olony e weche ma ya okinyal kawa jo be wakia ni kata kano dhi university to kata university no kata ko wacho ni nodhi wakia ni no somango makoro kikawa ng'ama chalo kamano to ikete ni hotel ne ministry machal kamano dhi kelo shida mang'eny nikech wach lo ok ni ati jo Mombasa kende koso jo Coast ema nigi shida meklo kata jo Luo kucha piny ka Luo kono nitie weche mang'eny nitie shida mang'eny mako keti minister obenego bed ni irango piny te. Koro kirango kata wach Marende wach Marende kata ka wach ni imiyo Marende mondo ochung'ne od bura ma Senate iyudo ni pod nitie shida mang'eny nikech Marende en ng'ama osechung'ne od bura Kenya kae to onge tiende recycle ng'ama chal kamano nikech wawacho ni bentie jomatin mose romo ma onego migi nafas machal kamago. Moko wanyal wacho ni koro wadwa miyo jomoseti jomosetiyo mag gichamo kata pension ema pod Raila wacho ni koro odwa miyo ng'ama chal kamano nafas machal kamano kata ka wadwa miyo jo Western ok wanyal wacho ni Marende kende ema koro lony koso somo sheria nikech kata kirango Western kanyo bende mos kum ng'adi kanyalo mana rango kanyo Western bende wantiere ko Oparanya bende ma omilemo machielo koro kanyo nitie jotelo ariyo mawuok e Western kanyo mano imbo mar piny Kenya. Etend Raila kata Raila chieng' mane Raila oyudo wawacho gani nusu mkate cha iyudo ni jo Western emano benefit most gin to no migi ministries mang'eny o migi ambassadorial post mang'eny to ko wach ni rach nikech gin be gisebedo ka gi support Raila Odinga but gimonego warang ni kata ka idwa miyo ng'ato koso idwa miyo area moro telo nyaki rang gik mang'eny nikech nyaki nyis jo makoro tini serikandi nitie nafas mabejo matin nyalo benefit. Kirango mano to iyudo ni pontie gi shida. Oparanya to arango wach Oparanya ni omiye ni ochung' ne wach pesa Kenya kai mano to kane kantie gi shida nikech Oparanya osebedo planning minister Kenya kai koro en ng'ama oseng'eyo wach pango gik moko koro okapar ka kanyo maybe okoso nitie shida maduong'. Peter Munya wingeni Peter Munya to kirango Uhuru Kenyatta no yiere mokete agriculture minister to Peter Munya to setimo mang'eny makirango gik mane ng'ama nokawo telo kuome Kiunjuri ne nitie shida mang'eny koro Peter Munya to kirango kata wach farming wach
agriculture yudo ni jo central emakoro olonye wechego. Koro mano kane kanti gi shida. Shida maduong' en ni kata komi mama obed Jolup Raila, onge mama moro mo aseneno e lineup mantie sani ma koro idhi mi ministry mora mora kanya neno kantie gi shida. Onge ng'ama tin moro, naparo ni kata ng'ama chalo Babu Owino jomose support baba, at least wane ka at least oketgi e lineup mantie, but pod nitie nafas modong' ma aparo ni ka wawuoye weche gi sani, aparo ni mago jogi nyalo winjo to e lineup modong' koso list modong' koso nafas modong' go aparo ni koro ginyalo yiero joma koro oweyo kogi. Kuom jogo mano lani yudo lemo opogore, Kalonzo Musyoka ntiere kanyo. Iparo ni ka koro sani oselano dhi chung' mar laro kom jatend piny, onego kaw thuolo mar bedo jatenda migepe mopogore opogore kanyo kwano chief CS. Onego kawe koso opara mos kapok oduogo. Nyako par mos, ing'eni Kalonzo en ng'ama koro nyalo wacho kauno ni okawo to kiny kendo ogwe tao. Koro mano gima nyako okawo time, onego okawo time mondo sama koro lando ni odwa kawo nafas no koso odwa kawo, en gima at least ji oseloso gi ji to oseyudo the proper advice. But kirango wachno ka waluwo gi gima Kalonzo no wacho nyoro, akia ka inyalo yiena mondo alos wach. Koro gima ne Kalonzo wacho odiochieng' manyoro maka gi kanyo nikech ka waduogo bang' wiyo makaw sani wadhi duogo mana gi wach Kalonzo Musyoka mano uloso nyoro ka entiere Karen Bure Nairobi kae. Pod wantie kod jalony weche mag siasa kod okil Kamaloka mantiere Bure Nairobi kae, mano okil Dan Kanokach ka pod wamedo nono chal mar siasa bang' yiero jolup mag jochung' mopogore opogore, kombe mopogore opogore, yiero motelo ne yiero maduong' madhi timore dwe mar 8. Kete mana ka nyinge Cleophas Oluoch ka waduogo wadhi nyime kod twak medoro no ote machuok bende SMS line wa pod en 3-6-00 ka Facebook kata pod wantiere chal ka chelo duogo somo ote magi mondo winj pachi ni neno wa ka intiere yo machalo intiere gwenge mage tido yo machalo nade. Kete mana ka ma chenro mar Piny Ramogi TV. Wango gadier ni wang'eyo en thum, to ok thum athuma, thum mamit sida. Wakelo thumbe ma ukwayo. En reggae wake. Wawinjo mine mogwedhi gi duol mamit. Waparo nu chien, gi thumbe machon muero. Wadonjo kod sukus, e sama chon. Kitai kod DJ Vic, mana e ngoma wake. Pile pile, kik bai kata matin. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Msiwe na deni kwa mtu yoyote, isipokuwa deni la kupendana. Ampendaye jirani yake, ameitekeleza sheria. Maana amri hizi, usizini, usiue, zimo katika amri hii moja. Mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Ampendaye jirani yake, hamtendei vibaya. Kwa mapendo, sheria yote hutimizwa. Dial *811*338# to get upendo kuu. Yakora Ramogi juang no singuni ni bang yueyo madundo maka waduogo kendo dhi nyime kod twak okinyi makawono. Ma en chenro mar Piny kan Cleophas Oluoch antie ka kod jalony weche mag chike kaachiel kod okil Kamaloka. Mano Dan Kanokach, chenro ni mar Piny wamedo mana nono ni weche go chal mar siasa
bang' yiero jolup mopogore opogore kombe mopogore opogore mano mar gavana kaachiel kod mano bende mar jatend piny Kenya. Jogo ma geno ni dhi yudo loch yiero maduong' madhi timore piny Kenya kaka unudong' mano odiochienge 83 to wachomo yiero machalo koda mano. In gikruok machalo nade nyaka sani bende isepango kendo isewuok e kweth jok moko mane pok oyango ni gidhi chung' ka gilaro kata jogo mane wacho ni dhi laro kom e yo machalo nade wacho ni the undecided ka bende isewuok kanyo e kweth machalo kamano bende isewacho ni nyaka sani idhi goyo ombulu ne ng'ama chalo nade ng'ama ntiere kanyo madhi bedo ni timo gigo duto. Ne wasingo ni wadhi duogo gi twak ewi mane ni jalup jatend piny Kenya machon ma be sani en ogai mar duond burano mar Wiper mano Kalonzo Musyoka ne oloso odiochieng' manyoro to gigo mane owacho oteno mago bende mane omako winjruok mar Raila Amolo Odinga kaachiel kod nyadendi mano Martha Karua kotelo ne yiero mane oyiere odiochieng' manyoro ni odhi bedo jalup Raila Odinga. En ang'o momiyo Kalonzo Musyoka ne ok oyier to gik mage mosebedo ka otimo bang' winjo kaka ne oloso odiochieng' manyoro ka entiere Karen amaduog kod jalony okinyi ma kawuono mondo atem nono gigo mantiere paw siasa. Kalonzo kwan mage koro nindo komane pod entiere kod Azimio kaka chik dwaro koso mage madhi bedo ka waluwo. Owinjane kaka Kalonzo Musyoka ne oloso. My brother Raila knows I'm naming my running mate. In fact, from Mombasa, he came home to try to convince me to accept his choice of our sister Martha Karua. We did not agree, and I said, let's sleep over it. We slept over it, and last night we are at it. We did not again agree, so this is why we agreed that you will name Martha, and I will name my running mate today. My name, as we speak, is before the Independent Electoral and Boundaries Commission as a presidential candidate for Wiper Democratic Movement. If I know my country, if I know our country well, that decision will meet with overwhelming opposition. And therefore, we've agreed to go our separate ways. I mean, for how long do people expect one Stephen Kalonzo Musyoka to be the one always to sacrifice? Always to sacrifice. And that after sacrificing, they mess up the country. The majority of Kenyans want an alternative between Kenya Kwisha and Azimio. That's now the fact. Kwa hivyo, hakika, tutaweza. Nyakora Mogejuang, mane kaka ne wach nitiere kawarango gwengego ma Karen mantiere buore Nairobi ka. Duncan, iwinjo kaka Kalonzo loso wach mara chiwruok kata mano mara sacrifice mosebedo ka otimo kaachiel kod mano wacho ni nyinge osechwalo ne duolo mochung' ne yiero mano mar IBC kendo nyaka sani penjo moro penj kanye mbui mar Facebook gi Sam Jakom owacho kanyo ni jalonyo lerno ne ni to kare chike Kenya tiyo kure be chike yiero oyiene Kalonzo chung' nikech pod entiere Azimio wach ni chanda kabisa aneno ka ntiere Kayole reu penjo neno gachiel gi mwa ntiere go kawuono ka wanono wach Kalonzo. Cleophas, wach Kalonzo ni en wach moro ma omako dhowa to onge okil moro amora manyalo wacho ni joma advice Kalonzo to miye advice maber nikech kirango chik mantie Kenya kae onge kaka Kalonzo nyalo wacho ni odwa chung' mondo presidential candidate Kenya kae sani nikech negise wacho ni gintie e Azimio to negidhi magise sign agreement mane gin go e wach Azimio to kirango gima ne gisign no owacho ni kisedonjo Azimio mondo iwuok ok inyal wuok e Azimio kapod nitie dweche 6 kapok wago ombulu to be bang' mano be inyalo wuok awuoka bang' dweche 3 bang' go ombulu. Ng'ama onego bed ni wuok wan kae kod jachung' mano malaro kom jatend piny gi jogo mantiere duond buche wach karu kaka Wiper kada wuok jogo malaro kombe duto gi Wiper kadipo ni Wiper kore wacho kani jatende wuok e Azimio jogi ntiere gi thuolo mar pod dhi nyime kod chung' mano jomage monego bed ni wuok jatelo ko wuok jok moko pod yiene gidong' e iye koni ing'eni jatelo ka wuok unless ka jatelo wuok awuoka kien mondo ko wuok to maybe odhi chung' kaka independent mano koro nyiso ni osewe party to party pod nitie Azimio but gima na winjo Kalonzo ka wacho nyoro
Kalonzo no wacho ni odwa wuok to wuok gi party mare ma Wiper. Koro karango wach Wiper ni ma wacho ni kirango agreement mane gin go gi Azimio nyiso ni Wiper as a party ok nyal wuok Azimio as a political party. To kirango mano iyudo ni onge kaka ngato nyalo wacho ni ati Kalonzo Musyoka nigi thuolo moramora monyalo kata wuok nikech chik ma wan go wacho ni ngama ne dwa wuok koso ngama ne dwa kata lando ni odwa chung ne chung kae ni presidential candidate nonego iland mano by tarik 7 dwe mawantieni dwe mar 5 mano to time mano sekalo time ma IBC nomeda nyaka tarik 16 mondo giland jolup gi. Koro okinyal wacho ni ati Kalonzo sani nyalo chiwo nyinge ni koro IBC bro yie ni ochiwo nyinge nikech nitie chik mantie no to nitie wach ni registrar mar political parties bro wacho ni entie Azimio no se chiwo nying Raila Odinga kaka presidential candidate. Nyoro ne gichiwo nying Martha Karua kaka running mate. Koro ngama nitie Azimio koso party mora mantie Azimio ok nyal chiwo nying mora ni koro gin gi presidential candidate margi. To koro kirango wachno nyiso ni ngama ochung gi Wiper to nitie Azimio pod nyalo chung nikech wach mar Kalonzo ni jo IBC koso jotend IBC bro wito oko bro nyisa ni mae okiluo chik to onge kaka wanyalo accept nyinge ni. Koro chiwo nying to nyalo chiwo to IBC madhi koro nyise ni kulingana gi check onge kaka ginyalo kete e ballot. Gima ne Kalonzo timo odiochieng' manyoro nyalo bedo mano mar mana golo ich wang' nikech konge maber ni kata bende entiere kod jolony e weche mag chike mantiere kanyo moting'o nyaka Okinde. Jogo mosebedo ka kedo ahinya mondo oyud lemo mar bedo jalup Raila Odinga. Mano moting'o kanyo Senator Enoch Wambua kaachiel kod jotelo mamoko Mutula Kilonzo magi jolony e weche mag siasa ma gin Okinde. Jogi mantiere kacha kirango nyalo bedo ni ne onge kod ng'eyo ni onge kuma gini ochomo kata kana wacho no dhi e do nigi ting' mane e bura ma kamano ka dipo ne chwal negi. Ingene nitie saying moro ma wan go ma wacho ga ni jatelo nyalo bedo kata duk to joma koro surround to nyisa ni in irwako law moro mabmit maber kabisa. Koro kirango kata wach Kalonzo iyudo ni joma koro temo wacho ni Kalonzo nyalo chung ging'e ni Kalonzo onge kuma dhiye gi gino but gino konyogi mondo giyud kura kuma koro gichung kucha. Senator Wambua no donge ochung senator gino dhi konye kabisa. Kirango Mutula Kilonzo Jr. ochung governor jogi dhi neno ni jogi ema koro omako ng'atgi koro gin gidhi yombo kucha but koni Kalonzo to ok dhi yudo gimoro. Koro ok wanyal kaw gima kosa ni gima giwacho go nikech mai siasa. Kalonzo emonego ng'e ni jogi nikech Kalonzo en okil ma waluongo ni senior counsel maonge kaka nyalo wacho ni atieno kia kaka chik wacho to kia kata gima ne gigo sign nikech en okil monego ng'e ni kogo sign to gino nyise ni ok onyal wuok e Azimio. Mano to chik mose twere chieng' mane kore kind mane gigo saincha. Koro onge kaka ng'ato nyalo wacho ni ati Kalonzo wach ma Kalonzo wacho gin wach moko ma onego ikaw serious nikech en mana ichwang' en gima ing'eni osebedo ko pile pressure osebedo ko keto pressure kuom jo Azimio mondo yiere ni obed jalup Raila. Koro of course sama koro se nyise ni Martha Karua ma Raila oseyiero nyako bed gi ichwang' nikech kirango CV mar Kalonzo gi CV mar Martha Karua CV mar Kalonzo ber moloyo mar Martha Karua in terms of kirango wach sheria in terms of osebedo deputy vice president osebedo minister for quite a long time en gi party ne ma wanyalo wacho ni oselaro nyaka kom no to en gi kura ma wacho ni ma wacho ni intact kura 2,500 intact okinyal wacho milionario yes to okinyal wacho ni Martha Karua nigi kura koso constituency moro mo anyalo wacho ni omako kabisa en mana ni sani waketo intie geno magiketo ni mon nyalo support Martha Karua. Koro
kirango mano to of course Kalonzo bro wuoro ni ang'o momiyo anaparo ni anema aromo molo Martha Karua koro nyako bed gi ich wang but kirango wach sheria makoro the miyo wa direction sani koro eno nyalo losa but sheria makoro nyalo nyiso wa direction makoro brother iwacho ni weche siasa gi thoth to kitemo mana rango kanyo nitiere wach mosewacho ni osebedo ka ochiwore en iga ka iga yiero ka yiero mabiro en ma nyako chiwe kendo wacho ni kanyo mkoro nyako ber tenge kata wacho ni koro jomoko nyalo biro mane wiye kanyo to medo mana sunde mondo wene jal moro thuolo mar chung to ok Raila Odinga mondo wene jal machielo mondo chung winjo wach mowacho ni iga ka iga en mana Kalonzo Musyoka mondo bed tenge kurka kori yiero Martha Karua motelo ne duon burano mar na Kenya tiwe jatend Wiper Democratic Party mano Kalonzo Musyoka yiero makamae no kawi gi buok kose ne gimoro ma ine iseng'eyo ni mae kama dhi chomo nan kai juma mokalo cha kaka nyisi to anto nase wacho ni anaparo ni Kalonzo Musyoka ema jogi do yiero koso Raila Odinga do yiero kaka jalupne nikech wach siasa en wach numbers kuche adi mikelo kai koro kirango mano Kalonzo ema wacho ni ne nigi kuche mang'eny monyalo kata wacho ni at least ko jiere ni en jalup Raila en gi kura mawanyalo kwano but bang'e wawinjo ni en Martha Karua to kirango wach Martha Karua ema wacho ni giketo gen gi e wach ni maybe mon ing'eni mon they are the majority Kenya kai koro giketo gen gi ni mano nyalo kata cross ing'eni koro kawa wacho ni kuch Kalonzo wan warango wach kabinde but kirango wach Martha Karua koro ok wach tribal wawacha ni mae gi kuch mon ema koro Raila manyo to kuch mon gi onyalo yudo Kenya te koro kirango mano ka gini otiatia in their favor to nyalo miyo Raila kuche mang'eny kabisa to mano gima koro pod warito opinion polls wane kaka bro wacho ka gini nyalo konyo kulingana gi yiero mabe jo Kenya kwanza otimo kocha but gima ng'eyo ni Kalonzo ose sacrifice ne Raila diriyo to kata sani kata kirango pod no wacho ni pod oyien mana ni anbe obwoga ni sani koro o jany gi Raila kae but no se wacho ni en kako support Raila ni mondo miye tij jalup Raila ni en wacho ni kata koso to podobro support Raila to sani waneno kose lokore koro iye ose wang to koro wacho ni odwa dhi yore kende but gimang'eyo ni okoso ne Kalonzo kabisa en wach ni onge gi chung ineno kirango Martha Karua kata ka maybe wacho a wrong decision koso ka a wrong stand ento pod ochunga gimano koro mano e gima paro Raila Odinga beno rango nikech kirango Kalonzo Musyoka 2017 no chungi Raila mowacho ni ka Raila obedo sworn in en beodhi chamo biblos kochopo kanyo iyudo ni bang' Raila no sebedo sworn in Kalonzo no ringo mowacho ni onokonyal koro aparo ni Raila dwa ng'ama koro ka giwinjore ni gitimo gimoro to ng'ano en gigeno ni ng'ani bro timo mano but Kalonzo Musyoka kaka aseneno history ne Kenya kae en history ma wacho ni onge gi principles onge gi chung monyalo wacho koro mane ma paro ni maybe moketho ne wach yiero mar jalup gima timore e Kenya kasa ni Duncan en wacho ni en gimoro ma nyabedo ni en historia manuore mano kaluwore kata gi bugno ma ondiko kod joamis jodura machon mano kondiko kanyo politics of betrayal nitie kuma wacho ni gik matimore e Kenya sani gigo tema mano timore kinde machien e loch mar Moi kaachiel kod mano mar Kibaki gigi te pod nuore mana kata kinde ma siasa mantie sani kata kinde mabiro pod dhi negi yiero mar jalup Kalonzo Musyoka nokawo ji gi buok jal mano yiero en jal mawuok kanye wanyalo winjane koloso mano wach mara running mate mano mara Kalonzo Musyoka mano Sunkuli nying moro ma jok moko pok owinje pa siasa to jok moko ne opo mana ni entiere kanyo wawinjane kaka ne oloso odiochienga manyoro bang' ka osekone ne modhi bedo jalupa Kalonzo Musyoka mana kamano bende warito mondo mi wayud ni sigana makamano to bende
nying makamani sewinjo Sonkuli e paw siasa nyabere no sebedo en kendo kowuok oganda mar jo Masai mentie kanyo moting'o nyaka jotelo mopogore opogore kaite manarango be sewinjo Sonkuli en ok nying manyien kuoma nikech ki paro ndalo mar Moicha nitie ng'ama niluongo ni Julius Sonkuli. Julius Sonkuli no mi Minister of Internal Security. Nen ng'ama nigi teko mang'eny kabisa kirango ndalo mar Moicha to ji mang'eny ong'eyo nyalo paro to nyalo ng'eyo Julius Sonkuli. Andrew Sonkuli en owadgi Julius Sonkuli magisebedo ka gi PM Masai kucha osebedo kolaro kata kombe moka Masaini kucha makoro inyalo wacho ni en ng'ama kiwacho wach jo Masai lando ng'e maber but Kenya kae onge gima duong' ma osetimo koso en nying moro manyien ne ji nikech onge kuma inyalo yudo ni ati oseyiere mondo okaw telo moro ma ng'ato nyalo wacho ni ong'eyo Andrew Sonkuli. Kamano wawinjane kaka noloso odiochieng' manyoro. When I got to his house and he said, you know what, you are going to be my running mate. I thought we are going to be jogging together. I accept the nomination to be the running mate of the presidential candidate of the Wiper Democratic Movement. Kamane kaka ne okao chung mare mar bedo jalup Kalonzo Musyoka. Gima kamanya ube no kawe gibuoka ahinya. Iparo ni the pair kini gijario kanyo. Ginyalo rakore kod kweth go adek mar nitie kanyo koro madongo. Mano kwa nyaka jogo mamoko mantiere ng'wech mar laro telo mar tend piny Kenya. Cleophas ingeni asenyisi ni onge kuma Kalonzo dhigi wach chungni. Koro kata ka wadwa ketho sani wadwa loso wach Kalonzo sani gi chung onge nikech sheria ok yiene chik mantie ok nyal yiene. Emomiyo ineno kata Andrew Sonkuli no buok. Eno paro ni en wach ni odwa ringo gi obedo kani oringo gi Kalonzo Musyoka to oken nikech mano gima en be aparo ni e chunyo ng'e ni mae to ngen mana ni nyaka onyis joge ni en be ye no wang to kata ka bang'e obro yie ni odwa tiyo gi Raila odwa nyiso joge ni nitie kama Raila no chwanye but wach chungo kapar sani joma dhi chungen joma no sechuo nyingi gi chon to kulingana gi chik mantie sani. Koro wadwa beda gi gima wacho ga ni two horse race mano jo Kenya Kwanza gi jo Azimio. To onge kaka Wiper dhi wuok Azimio ka pokwa gombulu to kata bang' gombulu nyaka gibed kanyo dweche adek osa ariyo kanyo bang' gombulu. Nitiere gik mathoth mosebedo ka wacho kaka ne wacho ni en bende en senior counsel kendo en jalony weche gi mag chike osebedo ka orango gi e yo matut. Weche motenore koda chik masani matayo duond buche mantiere pacho ka mano Political Parties Act manyaka sani koro Kalonzo Musyoka wacho ni nitie lokruok moko monego bed ni kelo nikech me wacho kanyo dweche 6 kapok ochopo yiero ok onego bed ni dar dweche 3 bang' yiero ok onego bed ni wuok kanyo e duond bura mari ma intiere kanyo mano wanyalo kete yo machalo nade nitie mago maga Political Parties Act wawinjane kaka ne Kalonzo olose e wi wach machalo kamano ka koro wanyalo winje e yo makare kaka ne oloso e wi wach machalo koda mano. We need to revisit the matter of the coalition under the Political Parties Amendment Act. And my honest opinion, and this is what I'm going to follow through after this, is OCA continues as originally established, Azimio continues as originally established, and we move on. We move on. Compare notes. We have a business here to save this land. Wacho ni mano en mana business. Onego ng'ie kaka itimo gigi te mondo loke yo moro ma kare. Manya keto gigi bede winjruok moro ma kare. Political Parties Act ni en ang'o ma iparo ni nitiere kanyo matweyo duond buche gi duto. Gitemo ni giwuok to pod imako gi mana kanyo. Iwacho ni kiwuok ka pod gimoro maki ni nyaka itiekri koda duol no kata put mochung' ne rango ng'ur moro amora mantiere e riwruok maru mar siasa. En ang'o matimore? To paro ni pod nitiere gi thuolo moro mar manyo yore mamoko mag wuok oko mar kwethno mar Azimio. Cleophas kirango Political Parties Act koso amendment mane gikelogo ibedo ni gini no ter
parliament to iyudo ni kata Kalonzo wuon no support gino. Iyudo ni MPs mowuok Wiper no support gino. Ng'ama no pingo gino en mana Ruto gi jo Ruto kucha. Kata Musalia Mudavadi gini no support gino. Gino doko kalo parliament ka jogi no komiyo amendments go support. Bende doko kalo doko en chik sani. Doko en chik sani. Koro mae gimane gise yiego. Makoro kodwa yuak sani mano leko ma odwa leko godiochieng' nikech onge kaka sani onge kaka inyalo kelo inyalo loko chik mantie sani nikech kitemo loko sani Kregla no nyisowa ni wach loko chik last minute emano miyo ji ogore 2007 to mano e gima notimore 2007 mokelo a lot of issues Kenya kai. Koro kama wachomoni onge ng'ama odich gi wach loko chik mantie. Wabunge gite odich gi manyo kaka ginyalo duogo e od bura gi. Koro onge ng'ama odich. Kalonzo sooner or later kata ibro nyisa gi kinde ma en go ni gino ok nyal timore sani. To ka ok mano ibro yudo ni IBC dhi landa to aparo ni kata gini ginyalo landa adharani kata registrar of political parties bro wacho. To always chik to ji loko ga chik nyaka bed amended. Koro in future gik mo wacho gi nyalo bedo but kirango chik mo twe e Azimio mano ok chik mo mantie e Political Parties Act. Mano chik mantie mkataba mane gi sign mar Azimio. Kanyo kama chik non tie to Political Parties court week mokalocha no wacho ni ka in gi issue mora nyakidoge party ntie gi structure mo wacho ni ntie kaka kantie gi issue gi loso internal mechanism ntie kaka ginyalo loso kanyo. Okichak gi court nyakichaka internally to kichako kae by the time idhi court or by the time idhi kata high court kata kidhi Supreme Court gibro luwa chik mountie go koso mkataba manu sign to konyal wacho ni en senior counsel ni okia gi manegi sign nikech samanegi sign no nego gisom gino. Makiyudo ka ng'ato wacho ni okia gima no sign to en senior counsel okinde wacho ni ka odhi mbele gi wachno wan be wadwa wacho ni okonego bed senior counsel nikech mano aibu momiyo nikech kata weche chike gi bende nyalo bedo ni ok owinji. Koro ka pod wantie kanyo wacho kanyo ni oka pod dhi bedo ka ntiere oka no riwre kod Azimio la umoja kendo giloso kata Azimio la umoja One Kenya Alliance. Wuok mar duond bura achiel mano mar Wiper kende ka dipo no wuok kod jatendgi kanyo e riwruok mar Azimio la umoja One Kenya. Nying makamano pod dhi dong nikech nyaka sani wan gi mano mar Silas Jirongo UDP ka achiel kod mamoko MDG pod ntiere kanyo. Ka irango gi mano mar David Ochieng, ka irango mago gi duond buche mamoko ma pod ntiere riwruok mar Azimio la umoja to ne gintiere e riwruogno mar One Kenya. One Kenya ni pod dhi dong ka nikech nyaka sani jatend KANU ma en achiel kuom duond buche mantiere One Kenya ne ntiere kod Kalonzo Duche Manyoro ka jagoro mare Nick Salat ne ntiere KICC e romo mar Azimio One Kenya Alliance. Nyingno pod dong kanyo koso wuok mar duond bura achiel nyalo kethe. Ingeni chik ma wacho ni otweyo Kalonzo koso otweyo Wiper be motweyo chap e Azimio pod tweyo kata wach nying ma gisetero ka jo IBC nikech onge kaka ginyalo loko kata nying no sani to nying no ok lu kata ati wach Azimio gi wach One Kenya Alliance nikech kirango samane giriure party ka party no keto lwetgi e mkataba mantie. Onge party miluongo ni One Kenya Alliance mano luong ni keto lwetgi e mkataba no. Ni yudo KANU keto Wiper DG NAC. Koro riwruok mantie miluongo ni Azimio en riwruok e kind parties. Onge party miluongo ni Azimio gi party moro miluongo ni One Kenya Alliance. Koro kata kasani kata Kalonzo wacho ni dwa wuok Wiper bro donga Azimio One Kenya Alliance to jomochungi parties gi pod bro donga iye kanyo. Mana kamano bende ka pod wuok e weche go motenore kod Wiper gi mano mar Kalonzo Musyoka wadarango gigo mano timore e riwruok mar mano mar Kenya Kwanza motenore kod jalup jatend piny Kenya William Ruto bang' ka noseyiero jalupne manyaka sani en Rigathi Gachagua mano jaod bura ma Mathira
ka jal machielo mane wuok county ma Tharaka Nithi mano seneta masani mabende ochiwo lendo odiochieng' manyoro. Wawinje kaeto wanone mana machuok watieko twak okinyi ma kawuono kaka ne Profesa Kithure Kindiki ne loso odiochieng' manyoro e yore mag siasa. En gi lek mane ka ochomo nyime nyaka bang' yiero maduong' madhi timore dwe mar 8. I had the honor and privilege of calling the Honorable Rigathi Gachagua to congratulate him on being nominated to this position. I have communicated to him my deep admiration for his resilience, focus, and hard work, which has been paid off by the party as a result of yesterday's achievement. I have taken the decision to take a break from elective politics starting 10th of August 2022. I have decided that I will not be seeking for any appointive position whatsoever. However, I will remain available to my country in future should an opportunity arise to seek leadership positions that may be available at the national level in the future. That future, I don't know when it will be. Mano kako wacho kinde mabiro kindege mag siasa. Okia kaka kinde dhi bedo mbele kanyo to sani koro wacho ni okaw yueyo siasa ma wacho ni active politics. Koro sani dhi bedo mana jal mantiere oko. Mana pachi kotendre kod twak ma wacho kanyo ka en jal man nitiere kod kwano mbulu mamalo ahinya wach mar yiero Jolup William Ruto. Gima anto pacha wach yiero mar Gachagua mondo be Jolup William Ruto en wach moro manobuoga nikech okinyal compare Gachagua gi Kindiki. Gachagua nigi cases mantie court sani to kirango kata weche manotimre wach Kiamba post election violence nyinge pod nitie kanyo. To kirango Kindiki en fresh en ngama koro inyalo wacho ni do konyo William Ruto kabisa. Kindiki to kauli mano kao nyoro aparo ni nitie makosa kanyo. Nikech kata ka litne nonego wacha ni oparo ni lita but okonego wach ni ati ogweta wach chung koso wach politics Kenya kai nikech poden professor ntie nafas mang'eny mapod do bedo ni William Ruto ema nyalo yumbo inyalo kata yiere koso inyalo kata mie nominations gik kamago. Koro puonj ma nyalo puonjre wach gi en ni wach siasa okonego wabed gi ich malit nikech siasa kirango kata Raila kata William Ruto kata Uhuru Kenyatta wacho gani en politics of betrayal gigi nyaka ing'igo ka ine siasa ok ni ati bedo gi chelit to koro I make decisions moko manyalo ketoni mbele kanyo. Mana kamano erokamano nyadan kano kach komido thuolo okinyi ma kawuono mato kod weche gi duto mag siasa. Ne janeno maro mara Ramogi TV agoni erokamano ni oro ote no machok mano kichako gi SMS line marwa wagoni erokamano ahinya winjo maber kan suba wacho ni kwa Island wacho ni Kalonzo to wacho ni odio mano jaredo nyango ote mioro kae mano mana pachi amwarange kendo bang'e ka waduogo wacho ni alo ahinya machiegni wacho ni amor gi okang' mane Raila Amolo Odinga okawo mar yiero Karua kendo weyo Kalonzo wacho ni mano pache machielo Oyombe Lisuka wacho ni Paga Beach amor ahinya gi twak mano kono chako nonro mag gazet kendo wacho ni an mama kanisa Musa Orure puoch gi pak ne Martha Karua ne joma moko bende mano ido wachiel gachiel e Facebook marwa mar Ramogi TV. Sam Jakomero kamane nyakwar cherwa aneno maler kowuok Ombo Kanyamkago Ramogi TV lera dua Serule Chiaji Oburu wacho hi again hi tena wacho kanyo ni Engineer Lazaro Kanyambo Cleophas Oluoch kacha kod Sharon gi Joy. So wacho ni narrative makoro Raila Odinga otiko mar Raila Odinga kod Martha Karua dhi konyo loko pacho ganda enya to kwan jogo mamine mawuok oko mondo luto mbulu. Machielo bende wacho ni en gi lony e weche go mag chike kendo dhi neno ni jogo maluoko omenda yore go mag wash wacho ni corruption kachiel kod drug trafficking duto idhi chiwe yo makare. Nyoro ne mine mawuok
Mount Kenya ne ochikore nyaka e ndara Lithuli Avenue kae ka gipako choice mar Raila Odinga. Business ne ochung for hours awuoro. Kalonzo to koro thoa thopi owacho kanyo ni Raila gini mondo otem o deliver Ukambani kowuok kuom wacho ni telo makamano mosebedo kanyo. Okelo Michael Baba Nyomora mateka ya jothurwa Aleki wacho ni Arsenal nigi geno warit Sunday jo Arsenal wawinjo wakanya gere shom tendasi oneno waka entiere semedala ija Arsenal kusija Manchester United Manchester United batsanyo kwa land kabisa. Gine bala kawanya kwa rabuga jo Manchester United okwa losi. Uriti masani mabiro en chendo mara Orako Ramogi TV medo mana kete kae nyinga Cleophas Warom kendo e chendo mabiro mana Piny kachal kod mago maga mbako romo ginya wadwa Sharon kachal kod Joyce Oduor kikidhi mabor.